chenro mag yudo license ei Migori ka kokalo kuom Department mar Finance to gi Department mar Trade yot moloyo counties moko duto, kendo en very very efficient. Maki apply ni to onge bureaucracy mang'eny, iyudo license ni tichako go ohala. Kendo daher mar nyiso jowinjowa ni ei county ma Migori ka achiel kuom counties, probably the only one, ma e budget wa masani kolore waketo ni onge medo osuru. Nusewinjo ka gavana wawacho mang'eny ni ji winjo matek sani, ngima tek kuom ji duto te, onge tiende medo osuru ne jopiny. Kendo ochung' motegno wachno, manyocha budget wa maketo sani nyoko medo osuru ne jopiny kata ne jok mago ohala. Adwa medo wacho kendo ni e county ma Migori kaendi ema nie gi opportunities kata thuolo modhuro kendo mathoth mag ohala moloyo. Ne joma ok ong'eyo, county ma Migori kae mantiere natural resources to gi ore deposits, Nyatike, Kuria West, Rongo, madibedie mang'eny moloyo thoth counties mayudore e gwenge machiegni kaendi. Kendo waluongo investors manyalo bedie mondo otim ohala no. Ei county ma Migori ka kendo ema through the efforts mag our CEC kata gima duluong ni cabinet, kuom johala matindo nyo chiri mane wayudo koseger, wamedo improve facilities go, kendo gie sani iketo pi kendo iketo sola mondo mi joma go ohala e chirni go oyud ka go ohala kuonde go yot. To mago chiri apart from mano oyaw chirni adek. E kinde mabendi wacho kata mana ni solo kiti chiro mabendo oyaw, inyalo mana nyiso wa ni gin chirni maga, ng'eni joneno magwa samoro nitiere chirni maket kod mago. Chiro ma oyani nyo timne improvement, kendo en chiro ma osetimne improvement kendo tiyo. Chiro manoger through the World Bank Urban Support Program Marapogi, en chiro ma koro nego bedni sani iyaw, to en chiro matiyo. Chiro machielo en chiro mamalo e Isuna East ka, mamidoti manoger to ne poko rumo maber, osetimne improvement kendo dhi tiyo. Kendo maduong' moloyo en chiro mani but town Migori ka miluongo ni Ombo Modern Market, ma kendo sani koro wamedo jiwo jo ohala mantiere manyogo ohala e bath ndara. Nyo neno ute kaka nyo masiro timore bath ndara Migori ka. Sirikal mar county ni temo jiwo jo ohala mondo dhi e chiro mar Ombo Modern Market kacha. Kendo waseketo mpango maber mondo michiro no bed katiyo e yo makare. Erokamano ahinya. En mana ni kiyie na mana mapiyo piyo. Kiyie na Sharon mapiyo piyo, nadwa nyiso jogo ohala matindo tindo ni through leadership mar governor mar county government ni, e Department mar Trade oketo pesa mar grant kata ohala mayom mar $40,000,000 ma jo ohala matindo tindo te ma Migori County ka wajiwo gi mondo giter application margi mondo giyud hola no, nikech jo ohala kodhi e bank tikwayo gi title deed gi gik machalo kamago ma samoro gionge go. Koro county government oketo mano ma en gima nyien